chia. Era gimola ni seyudo nyodo ni kelo nyako chia. Jolokore neje lunga ni sandi nango nyako chia. Mimi giere kendo jalo siko kachandi gimo nyako chia. Utemo kadhano wada tema kimedola nyako chia. Nyako chia. Chegni biro dong sadik chegni. Ano atim nadi? Ano atim nadi? Dako ni banda pesa pile pile. Ana aol. Mono romo. O kanya bet kateot. Warita kae bas. Don kae kane mar tich warita te nyako bi. Ne kasongo fundi. Yawa. Dong neno giwang. Kola no atim nadi? Wan pesa madwaro, ano atim nadi? Ko kae wan pesa madwaro. Unge kumwadhiye. Okodhi duogo. Warita rito bro duogo kare mar tich oke kumobodhiye. Gima tim. Wadhi omomon go te kae. Mondo koro gibi warit kasongo no ka. Warita nyaka kiny. Wadhi chkwati mangoka. Toko yepo wadhi. Amose. Aine. Donji. In kendi. An kenda. Donji bedi. To nyango ntie. Nyango onge. Ichala ng'ama ng'eyo. An. Jichalrega. Ingeni research wacho ni tiji ya beach e piny ka. Machal kodi nde copyright. Koro ng'ama neno chal kodano, mano is one of them. Sawa. Ingena winjo thum? Bawe na nyango ntie. Anyango onge. Sani ane mantie. Koro maybe manye godhiambo. Sawa. To inang'one? Owadgi. Sawa. Kama message majogo pe ansani adwa delete my blog. Received 1k from Sylvia. Apenji 1 GB. Apenji Sylvia ni oro na 1k nyathi machamo salary msahara mana mar 30k yawa. Sylvia oro ni alfachien. Donge ndi oro ndi 1k kai. 1000 kende. Nyathi ni bunge kasara mane godo yawa. Madhe yawa mos. Aparo ni gikmoko bopong e wiya. Sylvia no oro na 5,000. Dokoro ni facho auche nyalo makonika moro. Man at least nyalo mako gimoro kaka gas kama. Gas wanyalo nyos. At least ko chunye iwe madhe yawa. Kaka Sylvia oheri. Apenji 1 GB. Mokuongo kwanza ni nyise ni nyise kaka nawo. Anyise nyaka ni tuo. In gi pressure. Omera makoro Sylvia koro dwa mana ywak. Sylvia koro wacho chako ni yawa. Jodabo timra nade. Gima mama an mana nyathi achiel kende ni sani be koro ko injire kode poka kwa kata msama. Anyisi ni ne lich. Donga Sylvia. Sylvia oheri. Blood stick. Yani kara Sylvia ni ohera mateka. Oheri. Ero kamano. Ingena kianda tima ngoki yonge. Onge wach madhe. Ingeni piny ni gikonyrega. Ikia makiny. To yawa mama yawa akikech kaya. Wakai tingeni yonge gimonyalo itedogo. Dongin mone gibigi gas. To madhe dongin mikasa makoro kayo ni nyaka dhi amany ni Sylvia yawa. Ane ngi giminyacha.
morning. Welcome. To mano kaka idwa rwaka? I know. Welcome. Asante. Hapenji. Tiduogo chon manade ni nawe ni nyako cha moduogo. Nyako moro manobiro manyi kaecha. Nyako? Nitie nyako moro manobiro manyi ka. Sadi. 2 hours ago. Anyway, ka nyako to onge wach. Otherwise, I duogo chon why? To dunga ngina we yot ka. Ngeni sama in ka. In my personal property. Nyaka ngi kaka chiemo. Kaka inenda gi kaka irwakre. I hope it is not what I'm thinking. Kori parango. Iduogo chon mondo ited na lunch. To shida ere. Ngamo biro mana tedo ne ngamo hero ni. Una overdo. Wewe. Otherwise, angeni ina area kor. Neno ni sepo kileni kama koro kero ni gift. Ay. Wow. Kare mume ukiwacho gani, he who finds a wife finds a good thing. You are a good thing. Kivi kanya, Rita. Babe, Rita wa? Donja, tigon thuolo. Sylvia? Yes, excuse me, Jatelo. Machiegni, bedi kom. Erokamano. Bedi kom. Jatelo, ayudo emergency moro matin. My mom is very ill. Koro nadwa ni mondo imiya rusa mondo adhi ane ka en ng'ama itere osiptal kata en ng'ama inyiewo ne yath mondo muonye. To iwinjo nang'o matimo nyako chiaya? Ok ang'eyo, nyaka adhi ane. Sylvia, in nyako matiyo matek ahinya. Kendo in nyako mokwaga rusa balabal ni dhi kamoro kata ni ok donji tich. Matiende ni kapo ni kwa rusa ma, to dober gi marach ka tuo ni rusa ma. Koro in anami thuolo mondo idhi mondo iranga ka mama unyalo winjo maber. Sawa, Jatelo. Makamana naparo ni tije mondo bed ni ofis kata isotieko. Mano wasetieko gi karo shen karo fomi. Okay. Matiende ni wachni mokelo ajibo ka mondo owachni. Miyudo konyisa. Sawa. Koro in ringe ne kaka mama chal. To kiyudo ka tek ahinya ko hingo to unyalo gocho na mondo a intervene kama nyalo intervene. Sawa, Jatelo. Thank you very much. Erokamano. Baba ni okay. Wach baba ni to waga in dia. Yorni chak duoga ndara ya. To ndara kundi ge majogi nitiere. Bira kabro dake na de ya. Wudo wenga kuri we sangani. Kuru kete makamali kata kaka dhi bes ungen ke yore ge tema dhi bes tema. Jogi nitiere. Kata chimu koro mada jamungi. Adu mani an kora chamo ngwech. Bro wenga masangani mirwake. Kasongore lask. Kasongore lask. Relax. Ingaje? Kufai. Enang'o? To kwani tiyo moka manyaka mtaka itirie kiboda kama chiegni ni wuothiga. Ichulo? Kwani echulo ngapi? Mwambie how much? 100 bob only. Keep change. Thank you. Suka. Sasa. Thank you. Odi. Yes. Last I checked now we kikon koda. Kori we kon. Okay, cool na spasi design. Maneno mnaga play hard to get design cha. But okay, gino tupoda mako. Emo me achunga na munda ngeni keta kanya design cha. Odi anga project ni. Project ginena nage mubuyo kajo madongo iwinja. Okonya manyo kamoro tu wabedi to wabonga bonga gino tie kritia. Kona die. Yani anadak ngima na ni arito seche ma aburo mo giodi mondo wadhi wabet piny mondo wawu. Koro asechulo nyaka fare ka ferizo de madao naka malongo podi chaki bongo matok. Ana manyi simo ni chul peng.
An manyisi, shida mikela kela wi wuon an adonje nade. Ok ni owang design, but wanyalo bedo many kamoro wabed piny wabong watiek gini design cha. Odi, an gi gik matimo. Ok adaga ngimana ni arito chieng' maboromo gi odi mondo adhi awuo kode. Rit mondo adhi atiek gimo kela kae mondo aduogi mondo wawuo kowadwa. Iwinjo? Kowadwa. Adhi tieko kasa duogo mondo wawuo kowadwa. Understood? Nawinjo. Design, Odizo Silvizo. Wadwa. Nyakochia. Chakre gokinyi chunye osebedo ka chandre. Ageno ni nionge paro moro machielo wadwa. Nika okang' makare. Kikitem loko pachi asai. Yawa Nyasacha, akwayi ni timna gimoro achiel mondo pari ni tong'e ni Rajiv ni en ng'at machal nade. Mondo wayud puotho mano mawa, to keny margi bendo kethre. Rajiv nyathina, do bedo maber ka wan kae wawacho ne pari adiera te. Pari nitno, an nyaka nena kuoge nyaka giko. En no kawo gimoro amora kuoma. Siepa, koro itimo cleaning. Nyaka bed maler. Mano ber, ing'eni cleanliness is next to godliness. Nadwa dhi bayo matino oko. Dongo paro ni wacho ni bire vacation. Donge wuotho oko no is part of the vacation ya. To kila. Ng'ama duong' kama, ng'ama nigi dhoga ko nyal lal. Iluor na nyalo lal ni. Nyalo lal na Stop. Ok anyal lal anyway. You see, ing'eni iwacho ga ni ng'ama dichuo. Chieng' ok onego wuog ne ot to kendo podho ne ot. Mano is a bad omen. To be iduoga die. Come on. Ne, adhi duogo. In fact, kata simu na nie gine kanyo. Awawe ya kanyo. Talking of that phone. Yini natimo gocho ni kane tich, simbi nok donji. Nyaka ni bika simbi ni mana off. Yes. In fact, I don't want that phone to come in between me and you. I want you to be the center of focus. Tafari dacha wana? Nitie gimoro ma jo Nigeria luongo ga ni fufu. I want fufu for supper. Okay. Aya. Kara ini ga gwata mar broad based ni. Tudong mane maulo ni enyuka. Anyway, kifungu mar gate chanyalo yudo. Ene dirisha kanyo, dirisha wala sitting room kanyo. Sawa. See you. Bye. Love you. Thank you, wewe. Amo magidi minyere nyere. Kwani ofisi ya kuro amo matimore? Mate yani gigi kidola. MC chalo kupuri. We paro na gigi. Apenji. Donge MC chalo nene kokoto. Apenji ni suti ni golo kanye. Ni suit no yisani ati nene maruoni gi. Ati suit no go bendi tie museum. Mundu wale kaka joku wacho nerwa kora. Sebi amachege ya pera. Wewe ni to hawa watch. Kocheka. Kora gato ni tire okelo babu kiri. Mae ng'ama tuo. Imi akawo nyaka off pare. Mabeno ingore lakini sali korelka. Agire batin. Achango batin. Ya Silvia ya. Apenji. Ino kibikita neno mama huyu yawa. Kiwinjo ni atuo malich kore kinyabiro. Simba okimaki. Kata kiyudo miss call okidwok ta gi message yawa Silvia. Iri to monda ngielo renge kibi waga ni my mother. Mano koro iwuondori ni tuo nike effect tuo nike chimisa. Surely. To kwa nyaka rusa e office. Yawa Silvia, madhi ne tuo. Gimore mo yude simu mana matin, koro miye teko matin. Surely. Ba nyiso nyaka jatelo ni akwayo nyaka jatelo rusa. Sani en office orita ni monda or picha ka nika ka in marach mondo ne ka konya konyo. Kata ka en ambulance mondo or. Adhi nyise nango. Odwa picha na katu. Mano donge yot yawa Silvia irendo. Mano do kani tente mesaka. Takita wanga ka machalo such mama. Tigo ya picha tioro ne tijine picha na romo mar pesedi. Kose?
Well, Gibi, you need them your chance kind of doing. Ah, okay, watch. Chance mane. Onge chance mimi yo. Ana doki office. Ah, ne, Sylvia yawa. Ino way. Kata Sylvia na wakibaki yawa Sylvia. Yawa. Ya kwa mama na. Kala ngome makamaka mateka. Bana wachomo mwachalna. Oh, dau arito mondo jatelo kuseuro na dau omera wach mag jotelo iketo wanyalo sumbu gik moko mwatir maduogi kwani wan nyithindi pimo wiwa ngani wachango Iniero chamo joma nyap mar ok nyal chamo. omera wadwaro pesa ono mwadwaro sani twawuogodo ka sani Bana odi wang'eyi bana. Iniero pimo joma kiai. Ne, to sani wadwa mana pesa wa. adhi agol To waonge simu bwana, wadwa cash money bwana. kendi namba nyamerwa Bwana tapenji, nyaminu dak loko pesa no. macha chak ong'eyo anyalo tere polo malo momos ji mochako duogo Orimos ba. simbe moko te min go mang ma Pil. bwana timpiyo kikitem ni duoko pesa kikitimang Aja sagodi. Bana umbogo ngama ngato Bala kono de. Kono weche matin ge ma dwa keto uhusiano wa bwana. Okay, gimazi. Boys nani sasa? Chomalo msimewa. Abo video la longi ni bwana. Ne, kono ngodo. Msimewa. Opagruo. Kotinini bedi nyombo. Sawa. Sawa bwana ingama luoro bwana. Jamani walo kasa modo. Onge ndo korido ne. Ndo korido ne ndo tamore. Oro di pesa di. Apenji Wanjibi. Nyathi ma Sylvia ni ang'o matin madireti. Ani entino makodo. Akani ko tich ku akia. Ani gina dhiso sebedo ka nyisa gik moko taka ni nyathino dhoge bor. Apenji ang'o ni nyise nadi kuro. Madhe ni watiekre maber, adhi manyise maber ni madhe tuo, gike be nolal. Koro kin gi moro matin, konye madhe mondo ne kaka chako. Koro gima tin kar mondo mor no yuda ka ngima. Madhe yawa. Koso dibet ni nyathino oseng'eyo, Sylvia ni oseng'eyo ni wach wuon gi cha. To ko wachna mondo wawuo. Nikech an ng'eni asebedo ka manyo Sylvia. Asemanyi maka asenyisi ni agone sim to Sylvia komake. Kata mana message nyathindo kor. Kata office dong noriemba e mogik mana dhe. Tende ki bozo gi nyathino. Koso dibet ni nitie gimoro mathago chunye tikia. Wanjibi. Nitie gimoro manie wacho gi Sylvia takia kose nang'o. Ang'o madhe tin mani gola kae kendi wuon ma okilo kata tin gimoro inyisa ni aringa delos gi Sylvia. Koro ne kaka kakudi iloso kode. To kaki wuoyo ni to koro chal ka gima nitie gimoro ma wacho gi Sylvia to ipanda. Wanjibi nyisa, no to adhi kete. Adhi kete. Ende kanye. Adhi manyo gasa rangi matedo. Look, who is here? Nango baba. Silly. Hey. You look good. Erokamano, Nyasaye orita. How is job? Tich dhi maber. Igeni gocho nama wacho ni to silly ni. Makoro gocho nani. Ene office koso onge tich. Baba pare niya. Yes. Mama oro Wanjibi office. Mondo bi onyisa ni otuo. Donga kwayo rusa ni mondo bi ane mamwa. Kara dwaro mana pesa. Mama wero pesa pali pesa matuoe. Yawa. Baba aneno ni in be idhi maber. Anadhi maber no kineno. Aneno ka wangi ler. Na yuda paro na dhi yudi kama kecha. I don't do that. Sani okadhi kumi badhe kongo ka onge pesa. Okine. In gi financial discipline. Monego bed ni wuoyo gi mama mondo en be onge kako dak onge pesa. Ok ni wuondore ni otuo. Dong next time obo wuondore ni otho mondo solne ya. Iwinjo Sylvia abo mana puonje. But don't worry. Okoso na. Ero aketo ni tuke moro kanyo mondo imakre go. Thank you very much. May God bless you. Amen. Ero kamana enya. Thank you. Amen. Koro dwa kelonwa wach ni to kata kes moro chapok watieko yawo. Kes mane nyathina. Baba.
Pare ni omiya mana 30 minutes kende mondo atie kita dog tich to ochiegni rum. We adok e tich wabu wuoyo. No, apenji. Baba wabu wuoyo. Kes mane? 30 minutes, Baba, 30 minutes. Wabu wuoyo donge? Wabu wuoyo. No. Be good. Baba wabu wuoyo. Ale. Odino kasto igoye kiful maduong' gigena obed safe. Many kama inyalo ponde ndalo matin. Kik ikon ng'ato ni gochoni walk with me. Walk with me en gachiel. Walk with me and gachiel. Walk with me and gachiel. Hello? Hello? Ya, namba makukuru na message ni mteja sania. Hello? Matek manade. Namba makukucho na mteja ya. Full maduong tina yud kai. Karibu, come in. Anyango. Atis. Edi nade? Adhi maber, to in? Adhi maber. Miawach. Nawinjo thum kaywak bawe ni nitie off. Onge, lakini ng'isto oseng'isa ni biro. Ong'isa ni nyako moro manya, ka ang'e ni eni. An. Ang'eyo. Ta nwang'o ng'ato ka. Dibedi ni boyfriend ni? Titimri nadi ya, to kara ng'ama nang'isi notera vacation chaton. Ikiae? Koro itimri ni kiae do? Ok ning'isa. Ing'e Atis. Madong' ng'ama notera vacation. To ng'ano chal familia? Asenene TV. To mano konego buogi? Mano buogi nang'o? Ma ng'ama tukung' osechung' nyaka kom mar MCA. Ma ok onego buogi. Ok wach MCA. Ng'ano ne nigi foundation. To foundation no ne konyo nyithi kiye. Koro wasunge oro pesa. Bang'e wasunge kobiro ginwang'o ka foundation onge. Ng'ano scam. Bing'e gimiwacho adier. Ok ayie kodi. Yawa gino se trend. To in gi sim maduong' dak iseneno. Ok ane kiwacho adier. Ok ayie kodi. Ok ayie kodi. Arabine. Oimore nyakora moge jwang' kamoro amora ma entiere machiegni weche manyien mago imore ka wachako kod lendo mamoko en ni tulo muoch maduong' e par joka ward bang' jalno mane laro kom mar MCA ma en Table Wenga bedo kod gwenyruok kod wasunge Dibedi ni ng'ano biro pondo ka. Watudo kod Philomena. Ok ane. Iwacho ne